Erokamano Nyakwaramogi kuom yiero Ramogi TV kaka mano makelo ni weche manyien kinde ka kinde. En saa 7 ka waikore gi weche manyien mag migago, to mokwongo thund weche. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC oyango ni jotije maromo 549 e sirikal mamalo nigi oboke mag somo mabandia. Migawo mar somo gikone to lando golo siling bilion 22 michwalo ne skunde mag piny owacho ma pacho ka. Piny owacho olando kawo ting' mar iko ji 6 manche nowito ngimagi e masira mar mach Mathare. Nyakwaramogi gi thuolo mar oro ote machok e laini maro mar ote machok ma en 23600 machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Piny owacho kokalo kuom migawo mar somo ogolo omenda maromo bilion 22 ne skunde ma somo ne tam mar 2. Omenda gi idhi pogi bilion 1.3 ne somo manono e skunde ma primar, bilion 8.9 ne somo manono e junior secondary ma jopuonjre dhiye to dok pacho, milion 118 ne somo moyiedhi ma jomong'ol e junior secondary midhiye tidok ot kod bilion 11 ne sikunde ma secondary misome nono. Magi biro e sama thoth sikunde ne ywak ni chenro magi orochore kaluwore gi deko sirkal chwalo omenda go ne skunde motelo ne yepo matam mar 2 ni. Migawo mar somo kokalo kuom jatend migawo Julius Ogamba okwayo jotend sikunde mondo tigo omenda go eko e gigo eko mowinjore kendo mopuodhi mondo mi okony jopuonjre. Ndalo 2 tok mach manyo miyo ji 6 owito ngimagi e kar dak ma Mathare bore Nairobi, jatend migawo ma jotije sirkal Geoffrey Ruku nolimo alwora ma Mathare mar chung' gi jogo manoyudo hinyruok kod wede jogo manowito ngimagi. Ruku nosingo ni piny owacho tiyo kanyakla achiel kod kaunti ma Nairobi mar keto kenge manyalo geng'o masiche ma kamago kik chakre. Jaod bura ma Mathare Anthony Oluoch opwoyo okang' mar piny owacho mar kawo ting' mar iko jogo manowito ngimagi kod chulo omenda mar thieth ne jogo manoyudo hinyruok. This child shall do what? Shall succeed. Tumemwombea, tuna mkono alafu igizo huko ndani ataishika tuna mkono. Rais wa Jamhuri ya Kenya amesema na amenituma kwenu ni kwamba all the bills, hospital bills, sawale ambao wako hospitali, yeye na serikali yake ya Kenya atashughulikia hizo bills zote. Ile ingine ambayo pia rais wa jamhuri ameniambia nifike niwaelezee ni kwamba ako na usuni na atahakikisha the national government and the county government of Nairobi are working together so that we can reduce the number of disasters as the one which occurred the previous day. Tagone waziri erokamano because echemagone simo okao time mare osekelo chiemo lori mzima uneno komiyo jomo inyoreka. Omiso wani rais biro chungne bodies manitiere gi kaka biro dhi dala kaka biro igi kechnegi one bodies auchiel beyond recognition. Ogolo pesa mar mortuary charges, ogolo mar hospital charges, ogolo pesa mibro tim godo reconstructions mabati gi gik mamoko. Afisa mag sekta mar thieth kokalo kuom UHC Otino Manyoro norio oko mar apisi mar migawo mar thieth e boma ma Nairobi. Jochiw thieth go dwaro mondo ndikgi e yo mongirore. Gino ma migawo no dwaro mana chwalogi e lwet kaunti. Jotije go odiechieng' ma kawuono odhi mbele gi ng'anyo mamuol e boma ma Nairobi. That we are healthcare workers
and we are very peaceful, and all we want is permanent and pensionable, and we want gratuity for us and for those who have died, the 45 of them. So those are our demands, and tonight we are gathered here to hold a vigil, to pray and seek God to fight for us, because this government, well, it came in, they came to us as Christians and as people who believe in God. And we have tried dialogue, it's not working, so now we are seeking God to fight for us. COG and Minister of Health had an agreement some 2 weeks ago that the ministry is going to devolve our payroll from the Minister of Health to the county. We have no problem with that. We are ready to go there with only one demand: after our terms have been changed from contract to permanent and pensionable, but and our gratuity. Jatend joten migepe Musalia Mudavadi odok ne jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan kuom geng'o ne okinde kod jokedo ne ratich oganda ma Kenya mondo kik donje e piny Tanzania. Nowuoyo e Citizen TV kama nolero ni kata obedo ni riwruok mar pinje mag Afrika ma Ugwe oyiene oganda donjo kendo tayo chenro magi e pinjego, piny ka piny pod nitiere gi chikene marite kendo gin gi ratiro mar geng'o kata yiene ng'ato donjo e pinjego. Lydia Okeo nigi ler mathoth. Paro mopogore opogore madonyolore e wi okang' ma piny Tanzania ne okawo mar ndhiyo, geng'o kendo duogo e pacho ka ogai machon mar doho Willy Mutunga, jatend duond bura mar People's Liberation Party Martha Karua kod jogo makedo ratich oganda. Kowuoyo gi Citizen TV, jatend joten migepe Musalia Mudavadi odok ne jatend piny Tanzania Samia Suluhu kowacho ni Tanzania ni kod ratiro mar yie kata tamo ng'ata donjo e pinyno, kata obedo ni nitiere chike matayo tudruok e kind pinje mantie Afrika ma Ugwe. These are individuals who went to Tanzania. Kenyan individuals. Kenyan individuals who went to Tanzania. They did not seek permission from the government of Kenya. Do they require permission to travel to Tanzania? They do not require permission. It's the Jumuiya. It's the Jumuiya. There's free movement of people across borders. But let's face it also, the Jumuiya has not taken